Sirkal koro chiwo thuolo ne joket mwandu e sekta mar modhi kod muya kaka yor yawo ohala e sekta no mondo med kwan mar jogo matiyo gi modhi go kod muya moya e kilo 70.5 nyaka kilo 15 higa ka higa kachop higa mar 2030 kod dar mar oganda maromo 100% mondo oti kod yore tedo maler kachop higa 2028. Kanoloso e kinde romo matwak e weche mag modhi, jagoro mongirore migawo no Mohamed Liban noyango thuolo ma sekta no osekawo e tugo kata e tego uchumi kod kelo dongruok e pacho ka. Okwayo joket mwandu mondo odonji e sekta no kowacho ni LPG sani koro chiwo thuolo ma tiyo gi teko maler ma ok chid alwora, gino makoro dino fuok ma osebedo e kind tiyo gi yore ma tedo manyachon kod mago maler. With the schools is that we have got around 9 to 11,000 public schools. Within a month, we received about 7,000 responses. Out of the 7,000 responses, 98% they're using firewood and charcoal. Based on that, then we pilot 20 schools. We have already put, the 20 schools on LPG gas. And it is very successful. But going forward, we wanted now to explore that to investors. And sometimes we think that MBA classes will get us here. Peter, I don't think you used Pythagoras' theorem to get solutions. They don't. It's when you connect the human beings, the different stakeholders, that is when we succeed as a nation and as businesses. For today is to stay close to our customers, deliver solutions that work for each of our customers, but deepen as well, go beyond the large OMCs as we strengthen that, deepen beyond. Build that ecosystem.